Jolupo mabende lupe dhowath mamuru beye kaunti noero ma Migori koro ywake winok mag arita margi ahinya inam lolwe kinde mabende gidhi nyime kod timo tijgi mar lupo. Kagiwacho ni mano ero kelo negi achiedh nade maka kod kacha kendo miyo giyudo lal mathoth. Gino ero mabende koro ketho nyaka ohala margi. Jolupo go eko ywak ewi sand mabende giyudo kata gikalo e kinde magidhi nyime kod lupo kagiwacho ni jopiny libamba Tanzania kanyakla kod Uganda siko kamonjogi kendo mayogi rech mabende giseluwo. Jolupo go eko koro ni kod luoro ni poni wach makama endi odhi nyime to thothgi biro weyo lupo kendo biro dong' maonge tije magitimo. Kuom mano gikwayo tend county ma Migori kono ero kanyakla kod piny owacho mamalo mondo wuog oko okonygi e keto arita makare ne monj magiyudo kowuok kuom jopiny Uganda kod Tanzania. Huwa tukienda kuvua tunavamiwa na Watanzania. Tukienda huko wanasema mali tumeenda sio maji yetu, lakini huko hakuna mpaka. Mali ukienda unaweza kujua watu umeingia kwa maji ya wengine. Ya pili, hata hiyo samaki ambayo tunavua, huwezi sema hii samaki ni ya Tanzania na hii ni ya Kenya. Tunaona samaki ni samaki, ziwa pia ni ziwa. Kwa hii miaka 3 tusapoteza bilioni 13. Hizo zimeenda kwa watu wa Tanzania na Waganda, ambapo wavuvi wetu wakienda kutega wananyang'anywa samaki, wanaenda Uganda, wanaenda Tanzania. Nothing the county government has done, nothing the central government or the national government has done. They just hear all this